Nyakaramogi adwani mondo mi kora awe gi thuolo ni mondo mi urangane okenge mabende itiyo godo kata nengo kaachiel koda lony madwarore mar mondo mi ilos nyamburko kido mar Mercedes poni nyiewe to okethore kata obiro to nitie gik ok mori midwani mondo mi iloki en gigo duto mitimo mana kamoro achiel. Awe gi chenro ma nyadhiwa mondo mi wane kaka gigo dhi mbele. Nyakaramogi thuolo mokalo chane waloso kotero koda nyamburko manengone aromo siling milion gi wiye. Mano Mercedes GLS kendo waneno ni en nyamburko mamit kendo mar nyadhi. Mak mano odiochieng' ma kawuono ochopo ka laktar. Penjo en ni samida nyiewo nyamburko iwacho ni samoro nyiewo nyamburko oke matek. Rite omiyo wadwani mondo mi walos koda Lucas mabende olony ni kod lony mar ariya makalo higni 20 e ng'iyo masinde machalo kama mondo wang'e ni poni kiseng'iewe bende inyalo rite kama nitie ni kibakiri achiel to nyalo kawi siling 200,000 mano kinego ta achiel mar Mercedes. Bi walos gi Lucas. Lucas, inade? Adhi maber. Erokamano. Achopo waneno kwan mamalo mar Mercedes koket kamoro achiel. Erokamano. Ing'eni e chenro mar nyadhi wago mbaka mopogore opogore to nyadhi ma kawuono ang'eyo ni Mercedes osewuoye kendo Mercedes mobiro manyien en mtoka masani oganda ohero. Mana diye. Ing'eni sama iyiero mtoka kata sama iyiero mtoka aparo ni pachi onego bedie ni ere kaka irito mtokano. Koro Lucas en jogo Nyakaramogi marito mtokni iluongo ni German machine kata mtokni mawuok e piny mar Jerman. Kawuono wadwa loso mondo mi wang'e ni to kaponi intiere gi mtoka ma wuok e piny mar Jerman ere kaka rite kata nengo mar rite chalo nade Lucas? Ang'o miyo ni yiero mondo mi inilos mana Mercedes? Nikech ne en gari ma naneno kaberna kendo ne en gari ma kapona even kata mana nalo mana bedo piny naparoga ni mani gari ma kada chiemo naring kodo ka Nyasaye ogwedha. Paro machalo kama ne chako bedo katin kiromo nade? Noyudo katin. Mano katin kabisa because kapod en school. Ni neno Mercedes neno kama ne mtoka mi owinji riembi. Dochopo kanyo ma kore wacho ni gima paro kata lek ma in goni kore dwa kete mondo obed tiji. Koro kan tin kadongo no naero atuo gik moko ka toyi mag mtoka kaloso koro ne kata kan school tawacho mai gima dwa dil kodo kech mane gima naneno kanyalo loso ngimana. Mangso ne gima nite ni ng'eyo ni ibiro loso idwa bedo fundi. Mana mina dwa bedo. Kosida bedo engineer. Mana mina dwa bedo. Koro ni chako mana gi Mercedes koso ni chako gi mtokni matindo. Kan nachako puonjra gi Peugeot. Luongo ni Peugeot. Koro kana chako training adonjo basabiro Nairobi eka join bwana mone train Land Rover. Ai baadaye ta join bwana mone ne deal Mercedes. To Mercedes ne mnamor go koro even kraben kana no katiyo to mane gimno no kanyalo timo. Koro experience mara na yudo through Mercedes. Kane chako loso Mercedes kada gachi mokwongo koro ose orie pap ni koro in gi nyalo kendo in gi lony. Ng'at mano kwongo kelo Mercedes kada Mercedes mokwongo mane loso miwinjo ka pesa ne mit. Inyalo godwa mbakana? Kichen chon to kanyal paro maber. Yani gik motimo chon ok nyal paro maber but en gima ne atimo because ng'eno ka ero pesa mokwongo. Gima adwaro ni lony mara gima timo mondo neno. Ng'en kiero pesa gima timo kunya neno. Koro natiyo matek ndalo no yudo kinyalo tiyo makre nyalo tiyo nyaka gotieno tiyo kok chuli lakini nena happy because kineno kit tich miloso. Yes, idwa mondo yud experience midwaro. E loso Mercedes ang'o matek ahinya e fundi bede fundi mar Mercedes ang'o matek ahinya e timo mani timo miwinjo ka diera ichopo kama onego beni chope? Mercedes gima nyalo bedo matek maybe samoro en ga wiring. Wiring na man gi technical issues makapo no kin very keen
tinyalo mess up. But sama itime nyaka ibed ni iketo gimoro amora piny koro idil mana gino. Nikech communication mare yeni en gima communicate ka sim. Wacho ni en gima Mercedes en mtoka mariek. O communicate ka sim. Iro ka line achiel golo signal mana the same signal kata different signal to wilogi to en ma same wiring. Koro en gima kitime nyaka ibed very keen. Omiyo programming mar Mercedes iwinjo maber. Programming atimo and most gima experience kabisa an kuka engine kabisa eman gi technical mara duto rume lakini kuka program datimoga but nitie moko chopo nitie ma atimo online ma kodhi sana tunyaka time online kech nyaka register gi Mercedes company eka mi pass like register gi the original company mantie pin German yes to mi pass eka umnyalo mi codes mi i code go gimoro yeah pero kama nanya Mercedes machon gi aneno ka sani tinde Mercedes koro oselokore aparo ni Mercedes be koro neno ni geche okolos geche madongo kende sani koro Mercedes nitiere geche madongo moingo manoloso chon to nitiere geche masani tindo bende ni Mercedes tindo molo Mercedes mane ong'eyo chon kaka jalony ma bende osewuotho kuom Mercedes mang'eny inyalo pimo Mercedes ma kinde machon ga gi masani e yo machalo nade in terms of maintenance kata yore mag rite Mercedes masani ber gima sani gitemo launch parts motegno molo machon yen machon ne yudo ka sama ne nyiewo parts yudo ka parts ok nyal last ahinya lakini sani yudo ka gari kobiro kata suspension kidhi gari dala nyalo ringo gari dala tiduo kode to onge shida moro amora koro iloko parts go mane giloko no ema miyo sani no ka ji duogo to ero Mercedes ng'eny chon ne ng'ato wacho ni Mercedes yom kidhi go dala kiduogo to kethre yeah but kane giloko wach ma parts no yin parts gi yore wa mawatiyo kodo ema nomiyo Mercedes bedo maintenance bedo expensive lakini kwa sani ka wan gi yore tiro ka gari kata kidhi go dala chonge shida mara mara Mercedes en nyamburko moher tainya gi jonyadhi kata jok ma neno ni gisedago ngima e okang' machielo okang'eyo Lucas ni iparo nang'o momiyo kata bed mani nyamburko ma nengo gi thoth osebiro e chiro kendo piny oselokore king'iyo adiera jok mohero ngima maber mar nyadhi iyudo ka pod giringo gidok e Mercedes ang'o momiyo to nikech Mercedes en gari ma kirango gache duto mosebedo ka yudo accident ka ng'ato travel tido ka kokwan gache go tibedo ka ng'ato tin gi ma ng'ato okiye lakini kirango kuma Mercedes oyudie ng'eny gi ng'ato ok kan safe ma kilpone yud Mercedes mo yud ka ng'ato tho iye to nyaka ket ga question mark ema miyo gino chando ga ji sana nikech an awuon aseror gi Mercedes diuchiel 2016 ba okiye maber en aror gi Mercedes E-Class ainani ba okiye maber yeah koro mane omiyo ka anaseneno kata jo osiepewa mang'eny mwatiyo go tijewagi yudo ng'ato yudo accident to oki Mercedes maber maonge shida mano nikech airbags mang'eny ei Mercedes kopogore gi airbags ang'o momiyo samoro Mercedes en stable koso nikech piny bende omako maber safety molose kodo ber yien en gari ma German notiyo gi safety mang'eny chalo ndege most technology mare ng'eny gi chalo ga ndege nikech ka yudo manyien mobiro sani gi kata mae mineno man bedo in car kirange tibo yudo ka en gi gimiluongo ni radar system o protect gimoro amora when you are in speed to bo neno kata ka en gari moro mabiro to bo nene kapok inene kai to jako mi warning yeah koro safety no ber kabisa mologi weche moko gi Lucas isepako na Mercedes kendo aparo ni sama isewacho ni en gima ber manyiso ni kendo ka nitin ni gombo nyiewo Mercedes sani isenyiewo Mercedes adi nyaka ni chak bedo gi nyalo mar bedo gi nyamburko sana asenyiewo Mercedes nikech kambi wani kano wachake ne wayudo tich mar State House ndalo moko ndalo ma Kibaki wayudo ka watedo gachewa timo ginene presidential escort ang'onogo wayudo tije mag State House moko at least mago no support wa bwana yudo ka wanyalo nyiewo Mercedes wakitigi at least tijego koro mano be ne ndalo chand lakini
no rumo koro obedo ili kaka Lucas in gi gari mar Mercedes gi Mercedes to wadwa ng'iyo nengo mar Mercedes ahinya Mercedes machon gi nengo gi sani chalo nade nengo gi ok rach Mercedes machon kaka W211 gi kidwaro gi sani ibodo gi around from 1.5 kadidre piny magi moko gi lakini mano fast user pacho ka koso mano ma ng'ato seriem magi moseriem kai nikech class mokwongo gi magi rien gache mokwongo magi dak yud from imported magi koro kocha gi serume koro mana kinyiew gi ng'ama ni ka kinyiew gi ng'ama kai ibodo gi from 1 point kaduogo piny gache wacha chakre 2000 kabiro nyaka 2010 mago gache miya yudo kin budget mar from 2 million kaduogo piny boyudo gari maler lakini kidwa chako gari mar 2010 kaidho malo koro bei ni malo nyadhi machalo nade mabiro gi Mercedes kaka jariemb Mercedes iparo ni sama iriembo gari mawuok e piny Jerman to nitiere luor moro miyudo kata ka in e gweng' kata ka in e traffic kata gi polis koso ochalra chala gi nyamburko mamoko ng'eni gari Mercedes gari mora kosebedo en gari ma high-end tibo yudo ka ng'at madwa chopo kata bute kecho neno ka omulo kata tano bo bedo expensive kuome koro obo temo mondo mi avoid kiko otuomne gi gari no Pero wacho ni en ng'ato kong'e ni Mercedes ong'e ni taya ni ok anyal afford koro dwani mondo chung' mabor adwa ni mondo mi wadonje e chuny wach ma en tich mitimo mar loso Mercedes kang'iyo kae to gin Mercedes mopogore moro bang' moro mtoka matin mani ka en Volkswagen manyiso ni modong' go gin engines madongo to gima wang'eyo nyaka ramogi en ni nengo mar loso nyamburko iwacho ga samoro ni nyiewo mtoka ok tek nikech samoro nyalo yudo boom ni moro tiwacho ni pesa nani wadhi anyiewo go mtoka milion 10 penjo en ni mtoka minyiewo milion 10 ni ka kiny engine ne onok ka kiny taya ne okethore ka ng'ato tuomi ma bampa uchot en pesa di koso bro chuno mondo idhi ius mtoka kaka scrap idoge wuotho gi tiendi loso Mercedes chalo nade adwa chako gima duong' wacho ni mtoka en engine poni engine mar Mercedes ang'ati gi mari kata ng'ati gi Mercedes ma wan go kaeni mar E-Class ka ng'ato kele e garage ni ka ni engine koro nok mtoko kethore odwaro engine manyien mokwongo igolo spare parts kanyo spare part an ng'ama kelo spare parts from Dubai ma supply spare parts an ng'ama kelo spare part from US kelo spare part Kenya takao ani joma golo spare parts bende nyaka region mag China lakini China nitie part minyalo yiero minyalo kawo from China ma quality gi ni high end lakini kidhi China bi kawo quality ma low quality ti onge gi minyao mano chalo ng'ama otugo gari koro miyo in parts mabeyo mag Mercedes more original mamiyo Mercedes doke wang'e wuok e piny mane igolo wuok Germany kod US kuma mtoka ni nolose kigolo parts US in go sure imano parts maber kigolo parts Germany you are sure kigolo parts Dubai ng'eni Dubai parts wuok pinye maoko go to en mobedo ginene junction koro inyalo ichoko gi kanyo koro inyalo yudo mar German no Dubai kanyo German no inyalo yudo pod mana Dubai kanyo koro Mercedes ni engine mare kidwa replace igole German idwa kete manyien ibiro chajo ng'ato pesa di Mercedes E-Class ni kapo nadwa replace engine abo chajo 350,000 mano engine manyien mar Mercedes mano engine manyien mano pok iketo pesa mar lwedo mar tij lwedo ma idhi timo mano pok iketo pesa ma koro range kitimo gimoro amora okawo pesa mara manade ki itimo kila kitu biro wako engine to bi keto nyaka oil gimoro amora ibo tiyo about 420 mana matin tichope nus mar milion eka koro engine koro bedo gimachielo mabende aneno ka ji oluoro mabende ni sewacho kanyo en headlights kata taya mag Mercedes wabiro mana tiyo gi nyamburko nikech aneno ka entiere kae tije dhi mbele taya mar Mercedes en pesa
ta ma Mercedes mar E-Class ni ki nitie mar halogen biro ga about 45,000 to ma normal biro ma normal bulb biro 35,000 mano mambele kende mano mambele kende 45,000 to brake lights machien yoga 25,000 koro ka gin te kanyo ti iket 100,000 jakoromo gigi ka dwani mondo mi wakaw yoyo matin ka waduogo wadwa mondo mi wang'e nikech magi ok en tich miwinjo en gimitimo nyadhi wakano wawacho ni en gima ber kineno omiyo wadwa rango nitiere nyamburko kae mag Mercedes mang'eny mokel mondo mi olos kuonde mopogore opogore ko wadwa rangane ni to Lucas ka nyamburko osebiro ka tie mtoka brake mar mtoka windscreen mag mtoka gigo te wadwa ng'eyo ni kapok inyiewo Mercedes bende in gi omenda manyaromi mondo mi irite kik idhi mabor. Everybody bossa. Wakelo ni nyasi ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo joka nyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma mana Ramogi TV Lind Ramogi kod DJ Kolo tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso sang'wen otieno. Ramogi machiegni ang'eyo ni kore wuoro ni ambe nitiere gima winjo ka mak mana ni ung'eyo ni nyadhiwa en klas omiyo kata klas kae nitiere achiel ariyo moko ma Lucas temo tang'ona ka omiyo ang'eyo ni injin chakore gi kacha to rumo gi ka. Koro Lucas injin ni kigolo e pinje maoko kimpote obiro ka ong'injore koso obiro ka en gimoro achiel. Injin kigolo oko to nitie parts mobiro koonge kodo ai koro kichopo ka nitie assemble gi to itwe koro irwake iye koro kochopo korka i assemble kitieko mondo koro ichaki programe tim program ai to mondo koro kimore iwacho ni mano kobiro mar E-Class ni to en siling 45,000 45 mano end light end LED light achiel mai ko mako double gi mano 45,000 kendo ko biri mai ko mako ariyo gi 45,000 mana 90,000 90,000 kapo ni itumo taya to 90,000 kargi ariyo nyaki igol kapok Lucas bendo chaji pesa mondo mi oketni injin to nowacho kanyo ni siling 300 gi wi 350 kitieko to gimoro $500,000 iketo kanyo e injin mano nyaki ge poni in gi pesa manyiewo Mercedes nyaki penj ni kapo ni injin onok to injin nyanok ne gik mang'eny ok adwa ni mondo adhi ahinya but ang'eyo ni weche kaka kikomo kata keto mo moko winjore mokwongo ka in gi gari to idwa tiyo gari maber kendo mondo gachi o last kiki assume ni engine mari ni oil samidwa dhi safari check oil dikali fundi o check ni otimni safari check kesa moro yudo no oil ne piny lakini ber Mercedes wagi gin gigologa ngisi kapo level ne piny kata coolant ne piny to bo ngisi dashboard lakini tiga chemo kungisa ko yudo ng'ato assume to dhi gari safari to nego engine to nikech engine aonge oil but gache man gi sensors mag oil to bo ngisi ni oil level ne piny add up koro namba achiel nyaka ing'e gima mtoka wacho kowacho ni oil ni piny to nyaka ing'e nikech kok ing'iyo to idhi golo pesa mang'eny ka injin no symbol moro amora ka ongolo ni dashboard ka channel ko beni irango ni symbol mai ong'isa ang'ono nikech mago gik duto gin gik makelo safety mag engine kopogore kod oil ang'o kendo ng'ato nyalo ng'iyo malo mondo mi kik onyiew injin manyien coolant go oil mano koro e chiemb engine chiemb gari koro chiemb engine kimiye mano koro en sawa ang'o matimore kikiko mauta kiketo mo moko winjore kiketo diesel to in ja petrol kata iolo petrol to in ja diesel
mano gima dhi timre, ibo nego nozzles magi koro bo ketho system mar fuel system. Lakini mano ok en ga en gima nyalo bedo confused mano yo petrol station makele ga most. Koro kitimo mano to i drain oil fuel moketno duto kise drain ete shaka iloko system mar fuel no then I renew iketo fuel mare exactly. To kiketo substandard kata fuel ma mara ng'enyne ni piny nitiere fuel moko mo okik gi modhi mamoko mano be ketho nozzles. Nozzle mano to nyalo ketho ni kata mana piston chambers mag engine. Kecho ok onyal combust maber. Compression ok nyal bedo mix up maber. Omiyo nyaka ing'i kama iole kama inyie mauta. Nyaka ing'i kama inyie mafuta mifuele ai kod oil mitiyo kodo. Mago gima nyaka irang kabisa. Erokamano Lucas, gima chielo ma wadwani mondo wang'i en windscreen. Ang'eyo ni ng'enyne nyakwaromogi windscreen en gima kotore to kata mondo mi iriemb mtoka no nyaka ibed go oboke manyiso polis nikech en gima ochuno ahinya e riembo mtoka. Koro poni ng'ato oketho windscreen mare kata otore, replacement mare chalo nade? Wantiere wachaka gi E-Class Mercedes. E-Class gi sani nitie windscreen ma ok China ma windscreen magari ni ibo yudo gi 25,000. 25,000. Ma ok China. But windscreen ma quality maber ibo yudo chakre 48 to 55,000. Mano quality ma original maber mar gari. Lakini kidwaro gik China boringo kodi 25,000 to 35,000 ite quality variety magikelo mopogore opogore. Lakini bang' jumbe ariyo tidok. Nitie moko makata kapon chipo goye matene to ome crack. Koro mano e problem. Koro kidwa gima quality to ang' ne ringe mag German gawacho ni 20? Mag German chakre 48,000 to 55,000, yes. Erokamano. Gima chielo en side mirror. Kendo aparo ni kidak Nairobi ting'eyo ni ma chiemb jokuoge ahinya. En gima kasa ine traffic to dakika 3 nitiere kaka ng'ato oseyawe mosedhi kode. To samoro gin ji ariyo ma ng'ato dhi gi ma to ng'ato dhi gi macha. Side mirror to ng'e bende ni Nairobi ka ok diriembi kata in gi oboke machalo nade to ok inyal riembo nyamburko maonge side mirror. Mana dia. Mangiso ni sama side mirrors gi okethore gari ni piny. Mana dia. Ng'ato ikore gadi. Gima timre side mirror mag Mercedes kendo ok ong'i kwal. Nikech oriedgi kose? Yani gima timre gi Mercedes ng'ama onyiewo Mercedes en ng'ama klas en malo. Ok en ng'ama nyalo dhi kawo gimoro grogon noketi gari. Chiche ni piny. Chiche ni piny. Koro ok ng'ama dhi uso ni. Lakini ng'ama onyiewo Toyota ema dhiga iyudo ka ng'eny joma onyiewo Toyota gin joma nigi grogon dhigo kure. Koro Lucas kanyo to king'iso maber. Kokwale ka. To kiringo kata kilawri kode ng'ano ichomo kode kumidhi yude iyudo grogon piny. Lakini chiro dhiro kok yot. Idhi nyiewo kendo mari no kende idhi iusni kanyo. Lakini mae to ng'ato ok kwale. Kech kala kirango side mirror mosebedo kikwalo gin mag gache moko ka Toyota, gache mabiro mag Japan gi. Nikech chichgi ni malo. Lakini koro gache mag Mercedes gi kirango maber onge ng'ama nyalo dhi ng'ato ka side mirror ni otore. To bo dhi duka odhi nyiewo side mirror manyien. To tie mtoka. Tie mtoka en gima chielo mabende irango to inyalo ng'isa ni tie mtoka mane maber nikech sani mana kiwacho chiro ng'eny kendo chiro kikore. Kaka ja Mercedes en tielo mane maka ng'ato nyiewo to biro kowe kuom thuolo malach. Ing'e ni ndara Nairobi ka kata mana kidhi e gweng' ok gin nderni mabeyo miyo tie mtoka chamore ahinya. Tie mtoka ma Mercedes maber en Michelin. Michelin, eh? Yeah, Michelin is the best. Kenyo. Michelin en piny mane? Michelin work German too. Yeah. Koro for tiel ang'wen. Obiro pesa di? Michelin beche ni malo. Bolure gi tielo size minyiewo. Aeto Michelin boyudo ka chakre tielo man piny mogik. Ibo yudo chakre 16,000. Inano. Mercedes moko mochon mokwongo ma ka 190 123 go ibo yudo gi pesa no. Lakini koro kokalo kanyo. Kaka ma? Ma endi ibo yudo gi gimoro
23-25,000 For a pair? Koso? for one piece. One piece? One piece, yes. 25,000. Yeah. Koro poni idwa ng'iewe, idwa replace te, to ibedo gi 100. Yeah. Adon mondo mi wang'i mtoka kana nitiere nyamburko moro mabende nyakoromogi ne watimo mbakane kane wang'iyo ni nyamburko no kinyiewo e garage. Ne nyamburko mane biro siling milion 9 milion 10 kama. Kendo ng'enyu nohere ahinya mano Mercedes GLS. Kuom hawi maber achaka yude e garage kawuono. To mana kaka wawacho nyiewo mtoka ok tek. Gima tek kata gima nyaka ipar en ni binyalo rito mtoka no kapok wadhi e Mercedes GLS. Hapo nitiere Mercedes moro kama bende nyachon ma C-class. S-class. Yes. Mabende wadwa ng'iyo mana okone ariade kapok wadhi mondo wang'e ni GLS mane wanyiewo dweche adi mokalo ka bende inyalo rite koso nengone ni malo. Mae Mercedes S-class mane watang'o mokwongo ne E-class. Koro wadwa ng'iyo ine mana ng'isa awiye aneno ka en kanyo gi engine taya mare bedo pogore gi taya mane wamenyo kocha. Nyalo mana ng'isa awiye ni engine mare nyalo kawo pesadi kaeto taya mopogore taya machalo kamae to biro gi pesadi to nang'o nengone ni malo. Mokwongo engine mar gari ni kidhi nyiewe tibiro nyiewe gi 650,000. 650. Yeah, 650,000. Gari ni kinyiewe en pesadi? Gari ni kinyiewe sani biro nyiewe gi 4 million. 4 million. Yeah. Koro engine 650,000. Yeah. Timore. Aito taya mare ni taya ni cost 200,000. 200,000. Yeah, taya achiel. Yeah. Koro kagin taya ariyo to 400,000. 400,000. Manyiso ni nyaka itang' sama idhi tuomo ja Mercedes. Nikech kata mana insurance nyalo ringo. Insurance nyalo penjo mang'eny. Chelo mae magi biro 35,000 each. Each? Yeah. Koro en 70 plus 70 150. Yeah. Mano tie mtoka iloso mitieko. Yeah. Iwacho ni ung'iyo gari te un mekanik mabora ng'ato kelo Mercedes to tije te unyalo ng'iyo kapok wadhi e Mercedes GLS wiro mtoka te rangi wawiro to nyaka warang ni en gari mane wadwa mana ng'iyo Mercedes ni kwa goyi rangi duto twacha jo 150 gimoro amora maru 1,150 150. To mano isechajo gimoro amora nyaka leba makor ka kodi mana chajo gimoro amora nyaka rangi to mano ok ni loko rangi iwire mana rangi ma en rangi mare. Erokamano ahinya. Adwani mondo mi koro wadoge mtoka ni mana ka asewacho mae ne waserange kinde moko to ng'eny joneno nohere ahinya nikech en mtoka manyasani en mtoka mayom en mtoka masani king'iyo ndara to kinyal koso GLS ni kanyiso ni jo Kenya manigo ohere rite chalo nade? Rite ok en expensive sana but en malo budget mare en malo. Engine mare kata service but okay yen gache gi bora ni maintain gi maber oginega engine most gari ne lure maintenance. Poni okirite maber engine ne onok. Pono kirite maber engine ne konok tibonyo engine gi 3 million to 3.5. 3 to 3.5 million. Service mang'eyo ni en gimitimo malure. Service mare chalo nade? Service mare kitimoro idhi 1 year. Full 1 year, yeah. Service mare kada kingo kode mang'eny to bo timo 10,000 kilometer. Yeah. After 10,000 kilometer kitimo another service. Yeah. Service ne chalo nade? Service kitimo service magari ni gik moko duto biro ga about 65,000. Service. Cleaner gimoro amora iketo gari makoro gari yom gari nyalo dhi dala. Taya mare ni gode chalo nade? Taya magari ni sani pod beche ni malo nikech en 350. 350,000. 350. Taya achiel. Koro ka taya ariyo kethore to 700. Yeah. Lucas wach fundi tek ga. Kendo iyudo ka samoro fundi kelo mtoka ni mondo los kawuono. Koloso engine kawuono bang' dala dek iyudo ka nitiere gima nokethore waya moro nochot kanyo iyudo ka brakes weche gi tek. Ere gima miyo ineno ni kaka fundi moselony gi masinde makamagi nyadhi gi ni malo. Kiloso gari tiloso mondo ng'ato dhi obed higa achiel gi wiye kapok oduogo e garage. Gari samiloso ng'eno mokwongo gari kobiro nyaka itime diagnosis. Bing'e ne shida nang'o no.
iketo machine to En gi masin mapimo gari. An gi machine mapimo gari. Koro itimo diagnosis rango ni shida mane ma gari no biro kodo. Nitie shida moko ma machine ok nyal golo. Kaka leakage mar coolant. Mano itimo gi gimiluongo ni pressure test. Mano be wan kodo. Itimo pressure test, irango ni pressure test, kiyel sama iketo pressure test ibo neno leakage kuma wuokie. Lakini kionge pressure test ok nyal ng'eyo leakage kuma wuokie kuom gari. Aya, nitie gimiluongo ni leakage, cheko leakage mar gari. Kech sama gari obiri garage, samoro yen yudo ka gari en gari monindoga, mok tiya kode. To seals, sama gari onindo sana, seals mage dhiga to thuo. Koro yudo ka un go chako tiyo kode, yudo ka leakage chako bede. Sama nyalo wuok kata ni wuok kata loka, yuwe gari kipak, biro gari garage, otimni achiel ariyo. Ai dok chako ringo gari. Tido ka koro leakage chako beti. Mano ok en ni fundi mokelo. Nitie moko ma bedo a mistake kuom ng'ama handle gari. Lakini nitie moko ma bedo ga ginene shida buoga ni gari no nindo sana, bus seals ne othuo. Nitie gik moko ma uka accidentally. Samo gari no osebedo sana kok ring to onyuolo tuo moro. But anatemo ng'ama mondo mi arang gari maber. Makapo nitie gimoro mokaneno, but kaso ber kapo nokelo gari, to ndiko tuo gima kama masewinjo ka nino ka tuo chanda gari. Ok ong'isi tuo achiel, then kiny koduogo, to wacho ni mae ribene. Wacho ni mi symptoms mang'eny. Wacho ni wiya bara to tienda be lit, to koro aber ama. Eka koro inene ipima ng'o. Nikech ing'eni samoro nitie kaso mabiro, ong'isi ni losna gini. Samoro bulb ne owang'. To kong'isi ni bulb ne owang'. Lakini ing'eni samoro inobo kitest taya, nikech ing'eni ok ong'isi ni bulb na makama owang'. Ai idwoko ne gari, ing'eni samoro idhikaw gari odiochieng' to kidwoko ne. To idwoko ne odiochieng'. Ok itest taya. Orpo bende ong'isi ni bulb na makama owang', ticheko. Nikech gache magolo symptom go, ka ineno gi dashboard, mano inyalo loko. Inyalo ng'ise. To tibe kaso makebe iloko ne bulb no to odhi, ong'isi mano ka wacho. Goro imbi iloso mana gima nong'isi. Gima nong'isi neno. Mano no ka wacho. Omiyo customer nyaka wach gima odwaro mondo olos ne gari. Eka konyo mondo mi upim gari maber kendo mondo olos mowinjore. Nyaka romo gi kaka pile chenro ma nyadhi wa nyaka wawuok gi gimisomo. An gimasomo ni Mercedes en gari manyadhi kendo en gari matiyo gi chenro mage. Omiyo sama en gi tuo kata nitie gima ok ber e gari, ibiro somo e dashboard mari. To ka in ng'ama nigi gari machalo kamano, mohero gari mare, ok ibi wacho ni ma wich bar ni kiny nang'i sama gari otang'oni kata gimoro liel, nyaka ibed ng'ama nyalo somo kendo iring kode. To poni in ng'ama timo kamano, to en gari ma ji ok sik dhi e garage. Gima asefwenyo be ni gima negone ni malo, demand ne ni piny kata joma dware ni piny. Omiyo kuo mar Mercedes kinde moko nano ka nitiere Lexus, nitiere gimoro kanyo mar Lexus ma ji tene ringo kamanyo, pok aneno mar Mercedes. Omiyo sama ijanyadhi inyiew giri moro ma nengone opogore, ing'e maber ni un mana joma tin kendo un jok mohero ni ka onyiew gimoro to nyiew gima legit, gima olos maber, gima biro kotegno. Ka ok kamano, chenro mar nyadhi warumo gi kanyo. Wanere kendo chieng' ngeso juma mabiro. Nyinga Simfros Okinda.